En ni jakom en Raila en enigma. Oduong kaka ywage onge formula. And kata government ni neno kochando. And japuonjo Owidi should also be honest. Na neno ka ok wach weche penj kende mano wuoyi. Na neno ka ok owuoyo moro manomoro ji. And ebe na leader nyaka ebo very careful gik mondiko nikech Raila Odinga en bi ywagi makata obro bedo devolve jagate wards. Nikech kata andala wa ingeni an poda pango gi jodala an poka ywago Raila poka dhi eliel. Koka bro dhi eliel Raila. Gi jo karachuonyo gi jo mabei bende mohera mong'eyo kaka Raila nokonyo nikech an ka ok Raila to ok da bet MCA because an owadwa otho then by election obiro although nadhi nomination ma yudo ticket but na yudo ticket mar ODM. Awuoyo this stage mora nikech an honorable member. Title ma ayudo because of Raila Odinga joma go koko mang'eny onge go. Emomiyo an samoro kata kwa pogore ke siasa. Nacha pogora gi political standing mar Raila ok na pogora gi man Raila Odinga. And gima jo nyaka ngima ng'eny ni Raila podi biro ywagi kaka jaduong' Owidi wacho kata 10 years nikech every style ma kata jo mara mang'anyi biro timo bro ng'anyo kwa paro Raila because he was the person manomiyo understand dwaro mar demokrasia ka gichako from 1992 ka gibiro liberation mopogore and ana wacho ni kata ka jok ma tiyo go tiko mar ODM kata wabunge mag ODM nigi thuolo mar loso ywak gi constituencies gi because giywago their party leader giywago ng'ama oketo gi hudhe yar giywago ng'ama okelo devolution giywago ng'ama okelo everything e Kenya most of the things miyo an adwa encourage ni governors magwa or gi jotendwa kata President William Ruto koero kata December chako los Christmas miywago go Raila Christmas day cha olos ji ochieme Kenya te kiywago Raila because he made everything ma wantiere go chik ma watiyo go kawuono asika somo katiba asomo lwet Raila because those are his effects kata samono wacho ni ji teno tiyo collectively but en mano tingo rem to gi pek matot gi malit ni kosekelo katiba ni okoyudo thuolo mar implementing it nitie gik moko ma samoro kata ka ji wuoyo na neno ng'ato koywak malit ko woro chir mar fundi ni fundi keta simiti mong'eni Raila modino gi simiti piny kadi kendo moket simiti motieki it was very painful and to do fundi be nyaka ne ti nikech jakombe nyaka ne iki ne ok wanyawe open nyaka ne iki so an gima dwa kwajo kanyanam ni walalo jatendwa walalo ng'ama chwageno politics aside jo ODM now come to ODM bang Raila nyaka koro wa forge unity and anadwa plead gi jowa manie sirikal kamotingo John Badi kamotingo chairman Wanga kamotingo wadwa Owidi gini kamotingo wadwa Dr. Raymond Omolo kamotingo Eliud Owalo kamotingo jowagi te koponi wan serious kako ganda maluo wadogwa bed piny koro waduto nikech ing'eni ng'ama ne ji dhiri ambo ire olal ing'eni ji ne kuotho ka Raila kama impossible koro kuoth mang'eny manyitero ir jakom ma ng'ane rach ng'ane bero ng'ane pingo ng'ane timo kama wadogura ne drawing board wate mondo wabed together mondo wanyas oganda wadok wuotho bang' ODM kaka wasebedo kwa wuotho mondo wachop godo Kanan koso wadwa chako wapogore nikech kata be an gi nyapati na mar PPA ka anyaringo ga ringe pinywa but ka wanyabedo united community nikech wate wase agree gimo buro dingo wacho no an adwa wacho kendo kama japuonjo Owidi obede ka wate wayie ni President William Ruto to wadok support another support by any standards nikeche en kende president mosenyiso nodwaro tiyo gi oganda wa maro nagi omiyo gik mane pok wabedo go omiyo gik ma oloso history in this period gomalet ni history be loso Raila benindo mane higani kama wan gi minister ma finance mokwongo kama wan gi attorney general mokwongo kama ne wabedo gi KDF mokwongo kama wabedo gi gik mokwongo mang'eny to gi PS mar interior mane wasebudho kapok wayudo omiyo oganda luo wan gi ratiro mar chung kwa wacho ni wadwa defend